E weche matimore alwora counties makaluwe county ma Kisumu en ni board mano ero mar Kisumu City bende odiochieng' ma kawuono otimo limbe projects kata dongruoge mopogore opogore ma bende osebedi kadhi nyime kata osebedo kadhi nyime bomanieri ma Kisumu. Kotelnegi kod jakom mar board no ero Migosi Elijah Adul, jotelo go eko owuotho e projects kaka mano ero mano mar Molem Bus Park, Kaloleni Social Hall, Oile Park, kanyakla kod chiro ma Kibuye kata Kibuye Modern Market ma bende gedo margi dhi nyime, kuma bende giwacho ni projects makamago eko biro konyo ahinya jodak e bomanieri ma Kisumu. Migosi Adul omor ahinya kod gedo mar chiro ma Kibuye, kowacho ni chiro no ero biro ting'o johala mathoth, ka owacho ni gedo mar chiro ma Kibuye mano ero Kibuye Modern Market ibiro tieki kapok higa ni endi orumo, kendo johala duto matiyo kanyo kata manyane ne tiyo kanyo biro yudo thuolo mar dhi nyime kod timo ohala margi e chiro no ero. Wan kaka city board manyicha no chaki 2-3 years ago, we are involved e tich bar neno ni development mano osepangi dhi nyime kendo rumo kako chan. Sana kaka koro wan Kibuye ka, Kibuye ni wadwa ni mondo wabedie gi lokruok maduong'. En chiro mong'ere e East Africa mangima. Koro wadwaro ni mondo oyud kare kako onego bed nochalo. King'iyo ka ineno boundary moketi to gi gik makoro wagero, gikone wabo bedo gi chiro malong'o, chiro maber, ma kata joma nigi mwandu madwaro ni mondo usi koa kata e pinje mamoko, Uganda, Rwanda, Tanzania, biro yuoro wakaire gi mwandu mondo gik moko duto mwango wakete e chiro ma Kisumu ka. Wadwaro ni mondo Kisumu oyud namba 1 kuom chiche towns mabeyo, cities mabeyo to gi chiro malong'o.